Nyakorom gojang dakika 39 skadho tok sa pagari marukinyi machiegni nonro mar gazeti matayi nyinga Sharon Ong'ao. Kiny makawuono mana ka pile waneno Daily Nation kanyakla kod The Standard. To thor weche maneno komi pek opogore opogore. Daily Nation okete kanyo gi dholiech campaign podium mano kaluwore kod kar jot mar jatend piny Kenya mano mar State House ma bende rombe mopogore opogore osebedo katimore. Jatend piny no wuon owacho ni State House inyalo biye gi ng'ata ng'ata opogore gi jogweko ma bende dito e gwenge magwa. The Standard to okete kanyo ni war against Matiang'i. Dibed ni ikedo kod Matiang'i lweny ahinya bang' ka noselando chung' mare mar dwaro rango kata mana dwaro laro kom mano mar tend piny Kenya. Inyalo paro dwe mar 5 mano mar higani. Matiang'i nowuok oko e lela ka bende mondo wacho ni dhoge ndong' ne kom mano mar tend piny. Koro rombe mopogore opogore osebed kitimo Nyakorom Gojwang' mar thiro dwaro mare. Okiny ma kawuono kan kenda antiere gi jafwambo Hansel Oyango ma bende wabiro bedo kwaneno godo gazet. Hansel, amusi no yawre, ichiwo maber? Achiwo maber Sharon, Nyasaye oritaka. Gero ni be in kare. An kare. Koro wasebiro ka mondo kaka isewachono wang'i weche mag gazet ka. Weche ng'eny ka jopuonje mag mbalariany nyobogo ng'anyo juma mokalo kochakore kiny gisewacho ni gin e ndara. Wan ka gi weche mag kwa Binzaro pod nika. Weche mag puonj pod nika gi weche ywaruok ma junior secondary gi primary school. Koro nitie plan moro ma Kupet gi Nat ose propose ne sirikal kaka inyalo tagodo junior secondary manyalo miyo wane ka chik ibro lock kendo Kenya ka. Gi weche mang'eny kaka isewacho Matiang'i bende nika chal gi mantiere jomoko machano thiro dwaro mare mar bedo jatend piny. CCTV bende koro oseketo ka iwacho ni ne watiyo gi bilionde mang'eny but nek timore ang'enge timore ji goyo mudho koro ipenjo ni billions mane waketogo to koro nokonyowa gang'o nikech pod nonego bed ni gikonyowa e kedo gi njore to pod dhi mana nyime Kenya ka. Mana kamano to kaka jafwambo Hansel tendo ka gazet mane manyalo usore okinyi makawuono nikech ng'eni gazede gi uso headline. Thor wach mane mineno ka nyalo usore kin Daily Nation gi mano mar The Standard. Aneno kaka koro Daily Nation okete campaign podium. Ing'eni kumiwa jatend piny tinde ma jo Kenya dwa winjo ni goye nade. Koro maneno ka bro somore wach Matiang'i to en siasa ma kawaida. Koro wacha gi Daily Nation. Nyakorom Gojwang' Daily Nation mamna kaka okete ni campaign podium. Wasebedo kwaneno ka rombe mopogore opogore osebedo katimore kar jot mano mar jatend piny Kenya. Ing'eni jatend piny Kenya mosekadho chakre wachak mana gi mosenindo mano Mwai Kibaki, wadhi Uhuru Kenyatta. Waseno ka kar jot mar jatend piny nidhi mana gi joma dito. Iwacho ni dignitaries. Sani iwacho ni State House. But ng'eni State House nango gi dholuo kata mana translation of State House. It should be a house that accommodates people. Yeah. Don't get, it's a public place. Kata kama Nyakorom Gojwang' nyak chakre chien tarik 7 mano madwe mar 8 mano mar higani State House osebedo koda rombe mopogore opogore. Iwacho ni miche thousands alufe mago Uganda osebedo ka dhi kar jot mano ma jatend piny Kenya. Nyalo mana yango negi Hansel. Rombe osebedo mang'eny. Rombe gi ok ochako sani. Kata mane jatend piny nokawo telo, jatend piny William Ruto nokawo telo. Ne waneno ka noketo romo magala moro kanyo ero ma norwako jo kanisni, norwako jo siasa, norwako joma wuok e levels. An kata gosiepena moko be mano ogwele Roma inano. Ini wone sedhi. An pok ogwela, keno gwela tich adi. To dong nodwong rowere, dong in rawera, nameno kadhe koso you don't know people. Koro kowe rombe moko ma governors osedhi, nikech governors wang'eni nich osedhi kucho chom chika ne gimanyo weche mag dongruok kono ero. Ntiere jo Kenya koro wuon ma onge lemo mopogore opogore sirikal be mosedhi kuro. Ne wan gi boda team mano dhi kuro. Wan gi Nairobi Youth nodhi kuro, Nyamira and Kisii nodhi kuro. Dwe mar 4 dwe mar 8 tarik 29 jo Meru ne ni kuro, Kuria West, Kuria East ne ni kuro, Turkana, Kisii kendo nodog kuro September. Teno ka chien tarik 15 dwe mar 8 Nyamira gi Kisii ne ntiere kono. Chien tarik 11 be jatend piny Kenya ochako romo kono gi jotelo mowuok e gwenge mag Kisii. Ang'eni maeri of course dongruok be nyaka wuoge iye nikech ywak mane jo Kenya ywago kinde mag ng'anyo ne ni kuonde mag
monego bed ni gin public spaces obedo guarded ahinya ma koro ja Kenya ma kawaida ok nya chopi. Koro aparo ni magi jok ma advice jatend piny neno nyaka bed ni advice ni tem imule jopiny nikech mano ne en singoni ni biro mulo ngima jopiny. Ahinya nyama chin tarik 12 nyaka rom gajuang mano mar dwe ni jotelo mopogore opogore ma Murang'a kane odhi kar jot mar jatend piny ni neno kaka Gachagua bende nowuok tung musuo ka bende wacho ni State House kanyo nitiere weche mag mibadhi wacho ni omenda tara gi gana ojachiw kanyo mano nolieko nyaka rom gajuang. Anyalo paro kana timo sigana no mano chieng' tich beach mano mar jumane ka bende wacho ni jogo noluongi ngeni nodhi kanyo chieng' tich abich nikech nane beni jopuonje mane beni nadhi chieng' tich abich to chorge nyaka chieng' ngeso. Nowacho ni nitiere omenda moja chiwne oganda kodhi kanyo. Nowacho ni kane gidhi kila ng'ato ne miya siling 10,000 mano kaluwore gi Gachagua. Kata mana jopuonje be wachore ka ni nomigi 10,000 koro ok en jo-Murang'a kende kata modhi kucho kidwa 10,000 to sign up for this meeting. Nikech kaluwore gi Gachagua romo ka romo wacho ni piny wacho tiyo koda 60 million 60. Gachagua wacho ni rombe mosekadho piny wacho sibedo ka tiyo gi siling million 180. Wan wakia dira ni kanye mano wawene Auditor General gi lange mar mondo mbi adhi otim. Kata kamano rombe kamagi wasebedo kwa neno ka gitimore dongruoge mopogore opogore nyaka bende losi mar jopuonje ni nero gi nero mabende no losi. Kata kamano wacho mantiere ka dibede ni rombe makama en kaluwore koda kisera mano mar ombulu motelo ni yiero mar higa mar 2027 mane ginero mabede jolony nene kamano. Ing'eni weche mag siasa ka loko gi dho ngere ni politics. Definition of politics and basically an distribution of resources. Mane basic definition of politics. Makoro strategy ma sirikal nigi strategy mare ma distribution ma resources. To kapo ni ber nyalo wuok e rombegi to onge shida nikech japiny at the end of the day japiny dwaro winjo ber madhi beyond 10,000 mimieno 10,000 mimieno to samoro dhi konye nikech nitiere expenses manotiyo godo mondo chop kanyo bende kata kamano nitiere ywak moko mawuok ma jopiny birogo kaka rowere dhi kata nikech gionge tich weche mag somo odhi malo yudo tich Kenya ka tek mibadhi bende ng'eny ma gik ma ageno ni tero rowere kacha jopuonje bero wuoke bang' ka ne gisedhi State House kucho wachgi mar okumba mar thieth mar Minet sani koro sirikal oloko o adopt structure mane gin godo gi Minet cha ma koro sirikal to enhance ka wachore no enhance ok ang'eyo ni en adier koso wabro winjo ka koro jopuonjo chako yudo ber ka jopuonj bende no singne gi affordable houses ma bende koro nan mana gi penjo ni jofwambo wan bende dongwa karang'o mar mondo mi wan bende wayude pok ma bende koro piny wacho chiwo. Kata kamano kisome ite mano mar 4 gi mano mar 5 Hansel malo kanyo neno kondik ni massive expenditure. Wacho ni japuonj ka japuonj mano chopo kanyo wacho ni each of the 10,000 teachers who attended the Saturday meeting was to receive 10,000. Meaning in total dina bed no migi ana kata kana migi kata uyo kapo nana ni no migi jopuonj 10,000 mano chopo ka jot ma jatend piny Kenya chieng' ngeso wacho ni siling million 100 no dhi mana kamano. Kata kamano haparo ni waranga na weche mamoko sani koro hang'ini romo mamoko pod biro bedo katimore nyaka sani hang'ini nitiere gwenge piny Kenya nitiere koda dhoudi mopogore opogore kata mana dhod luo pok aneno ka jotendwa makaluo Broadway kacha koso wane Broadway aya wang'ere na piny Kenya koro gajuang' wach machielo mabende homi pek mabende biro bedo kwa ng'iye ite mano mar 6 lecturers kata mana jopuonje mago mag mbalariany bende giboko ng'anyo chakre odiochieng' makiny ka bende giseo piny owacho ni ok osebedo ka chulo gi omenda kaluwore koda winjruok margi mano mar CBA. Constantine Wasonga nowacho kanyo ni oyo wan koro chakre odiochieng' makiny wabiro bedo kwa ng'anyo nikech piny owacho wacho ni girimiti ma bende ne giyiere mar higa mar 2021-2025 pok ochopo e tim. Ma en no ken mana kalure gi nitiere collective bargaining agreements ariyo kaka aluo sigana nitie mane onego bed ni chako 2017 nyaka 2021 mago higni 5 kendo nitie mane onego chak 2022 aparo nyaka 2021 nyaka 2025. Koro nitiere areas mawuok e CBA mokwongo ma 2017 no kendo nitiere areas mawuok e CBA mar ariyo ni ma pok ochul. Koro total jopuonje ywak ni university dons jopuonje mag mbalariany ywak ni in total sirikal ogi bilion 11.5 ma pok ochul. Koro bilion 11.5 gi opog ni
kowuok e CBA ma 2021-2025 areas ma gibandho sirikal mano onego bed ni sirikal chulogi e phase 2 en 2.7 billion then phase 3 mano onego bed ni timore dwe ni kata phase 2 pok otimre ne en bilion 8.8. Koro magi bandho sirikal ma koro maeri makiriwo to koro biro pesa adi? Biro 11.5. Koro magi gik magi ywak ne sirikal nikech wacho ni sirikal okata mana mar jatend piny ni kata po osekalo ni gin gima giwinjo kende en weche mag ng'anyo ni. Nitiere gima iwacho ni nitiere jwang' mosejwang'gi ma ok en jwang' mochako sani, en jwang' mochwere mok rum. Koro magi gik magi ywago. To nitiere duol moro kabe miluongo ni Interpublic Universities Council Consultative Forum ma bende nitie kaka nitiere winjruok moro kendo ne gin godo kando gi Salaries Remuneration Commission ma koro jopuonje mag mbalariany dwa ng'eyo details mag winjruok no ni nobedo nang'o gang'o mane giwinjore mondo oyangnegi gin bende nikech chaka gima gi suspect ni nyaka bed ni nitie kaka nowitgi e bwo bas. Koro mane ywak kendo ma gin go ni sama giwinjore gi sirikal nitiere riwruok machielo kendo bende dhi winjore gi sirikal mopogore kodgi. Koro mane ywak ma gin go. Kata kamano to jopuonje mag mbalariany ma Eldoret to nyicha neno kosedok e tich. Koro akia ni gimbo onywandgi e ng'anyo ni koso gin separate. Magi gik makoro pok ang'eyo ni bro bedo nade. Donge ni mano kaluwore kapo nono ni ne jakanyo mano mar UASI ng'e ni gintiere koda riwruoge mopogore opogore mabedo osebedo ka serogi. Nitiere jogo ma nitiere union, nitiere jok ma onge union. Kata kamano chakre odiochieng' ma kiny lecturers ne forum Gajwang' biro bedo ka ng'anyo. Bende ging'anyo kaluwore koda dwaro mar piny owacho mana kaka Hansel oselero ni mar koso chopo winjruok margi. Machaka ni chakre sani nyaka rom kanyo saa auchiel otieno piny owacho nyalo bedo ni dhi chulo gi siling bilion 11.6 ma bende gidwaro mar chungo ng'anyo. Mane penjo maduong'. Wawinjane ng'e nitiere kaka samoro bende ji luongore ga ji goga simu. Ok en mokwongo kinde moko ne gipango ng'anyo ka ma aparo ni kane ng'anyo no pok otimre sirikal noluongogi ema nomigi e deposit ma January no aparo mane gidok tich. Koro aparo ni koso chulo deposit ma July gi September emomiyo gidoke ndara. To pod inyalo luongi kaka gisewacho no. Odiochieng' pod tin. Koro ji nyalo loso kaka mato gi ywak ni ne gichiwo notice man ndalo 7 sirikal to osebedo kole ne gisechiwo notice makama giwacho ni notice mar ng'anyo ne gisechiwo kata kamano we baris kaka wane kaka okang' makamano dhi bede mane ni koro jopuonjre ema bende koro yudore kama tek nikech ka koro in e skul ok inyal dhi nyime gi sombi skul fee bende rechulo e kind mamoko. Wadhi ite mano mar 7 weche motenore kod ber ma bende jopuonj no yudo e romo margi kod jatend piny Kenya chieng' ngeso nyaka forum Gajwang'. Achiel kuomgi en okumba ma bende koro nonyisgi ni dhi bedo upgraded, gidhi bedo ka giyudo ber mopogore opogore okumba. Jopuonj osebedo ka tiyo kod okumba mano mar Minet Kenya. Jatend piny Kenya nowacho ni ok loknegi okumba, gitiyo mana okumba gi mar Minet no en mana ni lokruoge mopogore opogore emi biro bed ka iketo negi mondo giwinj wega kaka jotije moko mago mag piny owacho. Kaka isewacho no jotije jopuonje 400,000 dhi winjo ber nikech nicha giywak ni okumba ma sirikal ne dwa kelo negi no ne dhi hinyogi nikech okumba no ne dhi duoko number 1 nyithindo ma inyalo bedo covered ne dhi bedo reduced to 4 instead of 8. Kata mana joodi bende nitie dhi bedo affected. Inpatient treatment mag inpatient gi outpatient ne dhi bedo affected makoro sani sirikal chaka gi makoro osebero wechego. Jatend piny chaka gi makoro jotend jopuonje mag NAT gi KUPPET di kaka nyose sunde modino ne kanyo makoro nyose wacho ni benefits go chal ka gima koro dhi bedo reinstated to yang gi kaeri mopogore opogore kalure gi job group ma ng'ato nitiere. Review ni wacho ni kintiere job group ma between B5 between B5 gi D5 nti kaka ibro spread benefits go. Inpatient cost bro bedo 1 million mano ma jo B5. Outpatient bro bedo around 150 kanyo
maximum 200,000. Nitiere nyaka jogo mani piny, ok en joma ni malo kende bende nitie kaka obedo grouped kaeri. C1 nika wan gi C2, C3, C4, C5 ma nitiere nyaka last expenses monego bed ni imiyo ng'ato mabro range from gimoro 300,000 to magi jopuonje madirom 400,000 nyaka romgo jong mabende ondik koda TSC ema bende biro bedo ka winjo wega makamano. Hansel, aneno ka saa dhi mapiyo piyo. Wach machielo mabende kik wil godo, wach momenye e ite mano mar ariyo, mano kaluwore koda tho mano mar wakili Mbobu mabe nyaka romgo jong odiochieng' ma kawuono ibiro bed kitimo alama ne ringre mare. Mabe nanno ka jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka biro bedo ka chope odiochieng' ma kawuono nyaka romga juwang' iwacho ni Mbobu chalo ibiro bed kitimo alam ne ringre mare e kanisa mong'ere kaka St John the Evangelist Church mantiere Lang'ata South, Buore, Nairobi ka noromo kanyo saa 5 mano mar Onyango. Kata kamano tho mano mar Mbobu osebedo ka kelo seyo mopogore opogore. Nyaka sani wang'eni nonro itimo koda jotim nonro kaluwore kod jogo ma bende noloso godo noromo godo mogik. Iwacho ni ok gin achije, en mana dwaro ng'eyo e kinde ma bende jotim nonro choko nonro magi. Aparo ni jogo matimo nonro bende temo loso nyingi ka nikech tiere jogo manyicho osemaki manyowe mana aparo ni it was a bit rushed nikech kapok imako ng'ato nyaka ibed gi evidence moromo ni ng'ani nyaka bed ni wachich goro ni nyalo bedo ni nitiere kaka notudore gi weche mag nek. To chal ka gima ji adek manokuong mako go nowe gima achiel kuom ne en jirande, mar ariyo ne en jasiasa moro e od bura ma KANU gi jal machielo. Kata kamano to wachore ni sani koro jo DCI osekwa bank mare ni mondo migi financial information mare mago weche ni mag omenda mondo gine ni omenda ng'ani jalni dibede ni nitiere kaka omenda ni nyalo konyo e yango nek ni kaka nobedo. Nitiere kes moro ka mane nosewinjore gi riwruok moro ma kanisa mane nitiere mano nego chul kanisa no $907,000 mano oseyieno nego bed nochulo. Makoro matiere nitiere kaka tudruok moko weche ne chal kima sani koro yangore ni ok ne ler ahinya kaka okil weche mag omenda ok nober ahinya. Nyawa neno kanyo ka nyiwacho ni nitie kata kes moro bende ne nitie kaka notudore godo ma bang'e noyie nochako chulo. Koro nitie cases gi emitemo lu mondo ne ni nobedo nang'o ma dibed ni magi ema koro nokelo nek mage. Tingini seyo ma bende pod ntiere en kaluwore kaka wang' dede ma Nairobi osebedo katiyo nikech nyaka sani ka jotim nonro pok oyango ni gin jomagi. Iwacho mana ni 2 men, iwacho ni ji ariyo mana riembo motorcycle pikipiki ema nochiele koda magena. Koro yango ni to gin ji Nairobi ka mana kaka nokete The Gazette ma The Standard osebedo kitiyo kod omenda mathoth mano mar loso wang' dede, to wang' dede ka gimoro osetimore mar mondo mi yud adiera mar wach bedo matek. Wang' dede moket ni ng'eni koro ng'eyo tek nikech kata mana kinde mag ng'anyo ne yudo picha ma wang' dede ni ne tek magi gik mano nego bed ni konyo e investigation ma nyaka ni nyaka court ne go dhoge piny eka ne wang' dede go ni nyalo gol. Kata mana nek mar Ojwang' ne waneno ka wang' dede norochi. Koro wang' dede ja Kenya penjore ni wang' dede ma ose cost taxpayer millions gi billions ere kaka sama koro nego bed ni en crucial moment monego bed notiye ni koro gimoro aina no ok nya yud picha midwaro. Hansel mapiyo piyo ite mar 8 mano wan gi som kanye ite mano mar 2 wadonge matin dakika 3 mar mondo watiega nonro mar gazet. Ite mar 8 dibed ni senators dwaro medre oteku. Wacho ni storm over plan to broaden Senate power. Senators dwaro medre oteku nyaka romga jwang' ntiere bill kama paro moro ma bende jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheriot kanyakla kod jatend kweth manok mano Stewart Madzayo biro godo kanyo mano mong'ere kaka the Constitutional of Kenya Amendment Bill 2025. Kaki sawacho no Senate temo mondo mire teko. An gima pod adoke penjo en maduong' ni ne nitie gimomiyo distribution of power ne watimo Kenya ka ma oversight ne waweni senators ntiere level gitime oversight od bura ma parliament bentie kuma gitime oversight. Koro sama koro
Senate okelo bill aina ni bill ni wacho nango. Number one, gi propose constitutional amendment ma bro miyo ginyalo approve budget ma piny ka, ginyalo vet officers mopogore miyiero Kenya ka, to decisions moko ma National Assembly kata mana od bura mamalo timo bende ginyalo vet. Koro mane kuma koro ywaruok nitiere, nikech chal kagima koro powers moko chal kagima koro od bura mamalo be koro dhi bedo gi prefect. Koro chal kagima koro Senate koro dhi bedo od bura maduong' moingo National Assembly kaka sani koro sani ok en kamano, but bill ni kodhi through to chal kagima koro Senate ema koro dhi bedo nigi pek moloyo National Assembly. Bill ni wacho ni speaker ma sani mondo bill ni mondo amendment mondo bill okete nyimo od bura nyaka speakers ariyo go be together. Kata kamano to giwacho ni change no gidwa keto mondo speaker ma od bura ma Senate obed gi teko moloyo speaker ma od bura mamalo. Nitiere proposals moko be giketo kaeri makoro mane makoro arito winjo ni bro bedo nang'o, nikech ok apar kama dhi bedo dhi bedo ranyisi maber ne parliament. Koro parliament bende nyaka beni nyalo dhi wuok oko mondo o defend standing, nikech nitiere gik moko ma gine ma gitimo ma Senate kaka koro approvals mag budget gang'o parliament ema timoga. Sani koro Senate dwa ang'eni ywaruok osebede kind oteku ni kanye ng'ani gi oteku mar temo gimoro iwacho ni kind od bura maduong' ma pacho ka kanyakla kod od bura mano mar Senate. Sani pod en mana bill, pod en mana paro Nyakwar Gajwang' pok okadhe mar mondo mi olokre e chik. E ite mar 10 ikruok ne yiero madundo ma bende piny Kenya biro bedo katimo chieng' tarik 27 mar dwe mar 11 mar higani. Aya, e ite mar 10 okete kanyo ni how Gachagua was forced to abandon Mbeere North race. Ingene Mbeere ni iwacho ni siasa mag Mbeere North osebedo ka kelo tungni makoni kod kocha mar nyiso iwacho ni oteku ng'ani gi oteku koso Gachagua bende koro wuok oko e race makama ok odwar wich kuotana kia. Ingene juma mokalo noneno ka duond bura mar UDA nochungo Leonard Muriuki ema bende biro bedo karingo kod otiko mar UDA. Kata kamano DCP wang'eni DCP no bedo launch no yange chakruok mano mar higani. Ntere jal mano mong'ere kaka Duncan Mbui ma bende ne en MCA ma Evurore en mano chung' oko kowacho ni en bende ero koro DCP wacho ni no puodhe kaka jal ma bende biro bedo ka chung'e e yiero mano ma adundo. Nyaka sani Duncan wacho ni Mbui wacho ni osebedo kotiyo kod omenda moheo siling milion 10 mano mar mondo mi otim godo campaign. Sani koro Gachagua nowuok oko kwacho ni oyo DCP wano ko chung' ng'ato obro bedo kwa siro jal ma bende DP Democratic Party bro bedo ka chungo. To Hansel manaka nyalo mi maleng nyalo paro koro Geoffrey Ruku ma bende koro no yier jatend migawo. Ingene mano yiere Mbeere North no chung koda duond bura mar DP. Duond bura mar DP ni bende mar Attorney General machon Justin Muturi. Kaka isewacho no jalup jatend piny machon ma Rigathi Gachagua nigi party ne sani ma DCP makoro negi embe labdho gi ndong ne different positions mopogore kombe mopogore mosebedo kani nono kaeri. Kata kamano to wachore ni ywaruok osebedo sana gwenge mag Mount Kenya kochacha. Ywaruok osebedo ma dipok ni Dino Obaro Mount Kenya mane gima iwacho ni Gachagua chal kagima ne temo geng'o, nikech chal kagima dine bed ni Gachagua oketo candidate ne dine mano force Mount Kenya mondo koro jomoko yier ong'e ni karo kwan together ka chal kagima koro jatend piny machon ni tika ka en be odwa temo bedo odwa force weche ne ma kingpin kaeri. To kaka isewacho no Mbeere North ne en kom mane DP mane nigo, koro jo DP bende wacho nang'o ni kom no legitimately onego bed margi. Manta pogora gi paro no nikech kom Kenya ka ok en ma party achiel. Sami lero to ng'ato ka ng'ato oyiene lero. Koro kin gi party ni tidwa chungo ng'ati. Kom mani nono ok en mar party minya wacho ni kom no legitimate onego bed mar kata mar KANU kata mar Azimio kata mar NARC Kenya, but jo piny ema yiero. But jalup jatend piny machon chalo gimo oseluor ni
nitie kaka DP nigi pek e gwengego ma mano dhi nye kaka jasiasa samoro nyalo bedo ni ne giwinjore nikech ing'e ni jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua en gi Justin Muturi nitiere kaka winjruok moro nitiere kindgi bende DP kana jatend migawo machon na nitiere kana jaod bura machon mano Mambere North na nitiere koma kamano to noyiere gi DP aparo ni samoro ne giwinjore awinja ka riwacho ni ne gitimo kura moro e kindgi to chal ka gima nitiere kaka DP na nigi pek ok ne winjruok moro mani biwa losi tiwacho ni lume ma inyore nikech koro mbui noseketo nyaka posters noketo nyaka billboard wacho ni osetiyo gi siling milion 10 nyaka gi sani tero koro nyise ni ooyo wan koro DCP ok wachung' ng'ato Ansel adwaro mar mondo mi watiek koda gazet mar The Standard nyakoromgo juang gazet mar The Standard thoro wach magimiyo pek gin kotenre kod weche mago mag siasa ahinya weche mag siasa matimore e kaunti mano ma Kisii nitiere rombe mopogore opogore mosebed kitimo e kaunti ma Kisii kaunti ma Nyamira moko kuom gi bende timo e kaunti ma Nairobi ka to rombe ma kamago bende koro liekore ni gin mago mag kedo kod Matiang'i ahinya e kinde ma bende nosacho nochung' koma mano mar jatend piny nochiwo chung'ne e dwe mar abich wacho ni kin thuolo mar dweche 4 mosekalo Standard nokotkete ni war against Matiang'i Matiang'i to oseyangre osewuok oko kawacho ni en odwa bedo jatend piny Kisii kochacha jatend piny masani William Ruto noyudo kura atamalo 33 mano 33% mag kura mawuok e gweng' ma Kisii mano mane jatend piny Kenya noyudo masani koro nitiere broad based government ma ODM oriwre gi UDA koro chal ka gima koro gweng' ne dwa wene broad base ok dwani Matiang'i kata mana ng'ata moro amora onego bi olar kura kowuok kuro to kata kuro kende Kenya mangima nikech Matiang'i to dwa bedo president koro jogo mawuok e gweng' ma Kisii nosebedo warned ni nitiere certain measures ma nyalo bedo taken ka gi declare support gi ne Matiang'i wacho ni kantiere kana financially or in kind nitie kaka pesni moko ok gibe yudo nitie kaka weche moko mag team in kind bok gibe yudo nyawa neno kacha ka gwenge ma Kisii nyose yang nitiere nderni midhe ger nitie project ma sirikal ma malo dwa timo kuro ero koro chaka gima koro mago gin gik mitemo tim mondo to kar jot ma jatend piny Kenya chakre dwe mar 8 nyaka sani nitiere dwe mar 9 neno ka jotelo mawuok e kaunti ma Kisii osedhi kanyo rombe nyadiriyo mana dier mana kwachiko Hansel kin mamoko nikech bende koro iseyo jalup jatend piny Mano Kindiki kanyakla kod Faruk Kibet ma bende wacho ni they have been actively involved in various events in Kisii and Nyamira kwachiko igwache mogik to koro ngeni mato siasa nyaki yor lieutenants magi ng'ato nigi foot soldiers magi manyako or ngeni jatend piny bok nyal bedo kumora mora to samoro jo ODM be temo ng'iyo ni ok wadwa bedo forefront ahinya wach mag campaign ne Ruto nikech sa pok ochopo pod wadog higni 2 koro nyako chak chon oro Kindiki oro Kibet gi joma moko koro ma en strategy ma nyaki tem ine ni kurago idhi manyo idhi manyo nikech percentage ni nen 33%. Jatend piny Kenya ne aparo ni nigi chir ni onyatiri kata mana above 50%. Ma bende kata kwano ma kamago nyalo medore nikech ndikruok mar ombulu don wacho ni chako kanyo chieng' tarik 29 mano mar dweni. Kata kamanya Koramga Juanga bende The Standard wach machielo ma bende gimiyo pek otenre kod arita bura Nairobi ma bende wachore ni CCTV wang' dede mantiere piny ni mago ma Nairobi kosebedo katiyo makare ahinya kaluwore koda milionde wacho ni doti kod omenda mathoth mago mag loso CCTV maka magi chakre higa mar 2012 nyaka higa mar 2015 sadi ka gimoro timore CBD onge kata mana neno makare ma bende jotim nonro nyalo kawo yo makare ahinya te kinde ma bende sani maundu bende medore buore Nairobi kae. Kwa kamano Hansel aguni rekomana inya ko bedo kod nonro mar gazet bang' ma tidhi mako duondwa koro. Apa ni joneno magwa kia ni itimo sound ka do. Kwa kamano Koramga Juanga dakika en 8 tok saa achiel mano mar okinyi gi kanyo makelo we giko mano mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Standard gi Daily Nation e dhi nyiewo joma niyo akeni ratimo nade odira ne. Koramga Juanga orito masani warada e chal mar fwambo saa 3 mar okinyi nyinga Sharon Ong'ao.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beach.